ne jogo mabendo chando? Okay, kwa chako gi scholarships kaka nitie scholarship mopogore opogore. Wan gi Wings to Fly mawuok through Equity Bank, wan gi Elimu Foundation machon ne ntiere under Equity but tinde no gole chakre ne sirikal manyien donji. Koro tinde yudo ka idhi office mar education e sub county kanye maji apply mane mar piny owacho ni yes, koro. Yeah. Koro gima timore mostly yudo ka ng'eny jonyuol ok ong'eyo ga kaka process ni chakre. Gin girito ma oyud calling letter dakika ya mwisho koka en odwa no chak process ni, but yudo ka mostly kaka Equity, Wings to Fly, immediately ma exam obedo released gi chako ga application no, and mostly odhi nyaka deadline ne en ga 28th, same to Elimu. Koro yudo ka jonyuol mang'eny 28 mar December, yeah. Koro yudo ka jonyuol mang'eny gionge ga gi information gi. Yes. Manyiso ni